anyalo yude kendo e yo machalo nade. Bende waneno ni ma okeno kang' mokwongo ma chiro ne wang'e. Chiro machalo gi komba. Bende waseneno ka wang' thoro timore mang'eny. Bende chiro mar mutindwa kao kar riambo mutindwa bende ne wang'. En ang'o ka kugo mbaka kaka Jo-ohala? Ang'o makelo mach masiko wang'o chirni? Kech pok waneno ka chiro miuse rech owang'. Chiro moro yudo ka chiro ahinya ma iuse lewni gi thoro wang'. Ang'o matimore kar Rose? Adiera makende manyalo wacho ni wang' mar chiro nyaka e dakika ma antiere go kani pod ok wang'eyo gima ne okelo mach mowang'o chiro moketho mwandu mabechgi lach machalo kamano. To wang'eyo ni every time ka gimoro timore nyaka obed gi kama ochakore. To chakruok mar chiro wang' ok inyal wuoyo e gima en story mionge kod evidence e wiye. Manyiso ni nitiere weche moko mwinjo matindo tindo. Weche matimore matindo tindo to nitiere nikech iyudo ka chiro ko wang'. Ka chiro poko wang' to jigo agambaka jigino osiepe. To ka chiro wang' teki yudo ka jomoko wacho ni chiro ni anang'eyo kata nyaka ne timre kama. Koro ing'eni mago to weche maonge grounds mok inyal kete any thoughts mari. Ok inyal wacho ni ng'ane owacho kama kata Rose nong'isa ni en nowinjo. Wach maonge evidence ok dhige court. Koro wacho to ntie kaka wachore. Weche to wachore. To mago are below the table. Mok wanyal tewo on the table sani. Okay. Yeah. Rose bende ntiere